pod wayogo yath, pod wayogo ndara, pod wayogo sikul. Tiende ni nitiere gima ok watim gi pesa maber. Koro gima tero sirikal ahinya medo ochuru magidwa choko makoro tero gi nyaka ng'eyo M-Pesa ji. Tiende ni ne wahol ahinya moloyo to sirikand Uhuru gi Ruto mokalo cha. No wadwa holo mang'eny, ting'eni kawaida kaka kiholo to nyaka idwok. Koro wasechopo sama tinde idwaro ni wadwok pesa go. Wadwok moko China, wadwok moko Eurobond kuma ne wagologie. Koro ka sirikal ng'eyo ochuru mochoko, tidwaro ni about a third dhi e dwoko gima nwaholo. Tiende ni sirikal dongi matin. Omiyo koro nyaka gidwok gimany kuonde manye pesa makoro nyaka mama matin mauso gik moko e bakra mar 1,000 kendo idwa ng'iye pesa ne mondo chako timang'o omedi nikech sirikal nigo pungufu. To kama mnako ng'iyo budget, mano drafted budget ma higa